to divide and weaken the opposition. Ndiko mar jotij sirikal kod ibiro time yor lony manyasani ka piny owacho ikore mar ndiko jotije manyien mondo okaw kuonde tich ma jok madhi e rutaya. Chenro ni ma itimo bwo job bila connection igeno ni biro chiwo thuolo maromre ne ji duto mamanyo tich e sirikal. Koloso e loro romo mar Human Resource Management e boma Naivasha, jatend migawo mar jotije piny owacho Moses Kuria olero ni gibiro chako nono jotije piny owacho dwe ka dwe kopogore kod ka gisebedo ka gitimo higa ka higa. We have to move our jobs from connection to connectivity, so that Kenyan, everybody, can feel that we have the same chance as the other person. The bar I am going to set, and from November, we have agreed that we will be releasing public sector performance reports every month. Ministry by ministry, county by county. We are even going to give Kenyans a chance to complain about us digitally through another digital platform we are calling Piny, whose results I will be releasing every month. This is what we think of ourselves, but this is what our customers, Kenyans, 54 million Kenyans, think of us. We have to hold ourselves accountable. Wadhi e kaunti Masaya kama riwruoge moko mag piny owacho